Jatend migao mar weche tudruok pacho ka Eliud Owalo osingo timo duto mar neno ni aluora ma Luo Nyanza odonjo e sirkal ponono ni jatend piny owacho William Ruto obedo e telo e tielo machielo. Owalo kachiwo twak e gwenge mar Rarieda oluwo ni giikore tiyo e twech achiel gi piny owacho kendo siro Ruto e neno ni odok e loch e tielo mar ariyo. Oluwo ni sirkal timo duto mar chopo singo ma bende ne giketo e weche dongruoge ma bende gisechako timo e aluora ma Nyanza. Mano kotenore kod limbe Ruto manochwalo e gwengego. Bende giwacho ni mago mapok orumo bende gibiro tieko. Gavana ma Uasin Gishu Jonathan Bii mane otene omedo ni jo Kenya kik buogi ponono ni Ruto gi Raila Odinga otiyo kanyakla. Ka wadwaro ni mondo olos nderni, wadwaro ni mondo omiwa stima, omiwa pi, mago programs madhi mbele. Korka joma timo lupo, tich mar lupo, wan gi gima iluongo ni fish landing sites mago osechak keti ka Usenge dhi bedo gi fish landing site, Wich Lum, Lwanda Kotieno, Asembo Bay, ma wadhi nyaka South Nyanza kocha. Tije king'iyo jok manie sirikal nyaka nyocha Ruto donj e sirikal, sani wan gi joma nigi lemo madongo dongo e sirikal ji 126. To kwaneno kaka dalili chalo, wang'ni wan joma a Nyanza ka, wang'ni ok wawere gi Ruto. Koidho malo to waidho kode, kodhi piny to wadhi kode, kodhi korachich to wan kode kuno, kodhi koracham to wan kode kuno. Uyiego? Ere jomoyie ni wati gi Ruto kar kae ni wane ane? Coming here is to bring the cohesion. We believe in unity. You remember the dialogue is going on, which is being led by Mheshimiwa Ichung'wah and Kalonzo Musyoka. And we feel it